dhi nyime gi chenro matiego jolupo kod jogo matiyo gi Nam Lolwe mar konyo duoko chien masiche mag nam ma thoro medre kinde ka kinde e Nam Lolwe. Kaka ripota mar kaunti ma Homa Bay Ali Abich lero, KMA wacho ni chiegni 80% mag thoe e Nam Lolwe gin ma ikelo gi rem luwo chike madwarore kod rem tiyo gi yedhi mowinjore. Jolupo matiyo gi Nam Lolwe e wedhe mopogore osebedo ka jimbore thoe ma itudo gi rem luwo chike moketi matayo chenro mag lupo kod tiyo kod yedhi moko maricho mabarore kinde ma jolupo dhi nyime kod tijegi. Kaka yor duoko chien masiche ma kamago, duol mar Kenya Maritime Authority KMA dhi nyime kod tiego jolupo kaachiel gi jogo matiyo gi Nam Lolwe yore mopogore e counties moluoro Nam Lolwe. Ka jalup director mar KMA Oliver Maina wacho ni giketo tenge omenda bilion 4.6 e bero arita kendo tego chike matayo weche mag wuoth kod lupo e Nam Lolwe. This is a 4.6 billion shillings project which has been brought to this region, and we are going to use this project to address some of the root causes of the issues or the problems that prevail in this lake. Some of the issues relate to substandard vessels, insecurity, untrained personnel who are driving the boats, marine pollution. So now the program has search and rescue centers that we are building in Busia, Siaya, Kisumu, here in Homa Bay and Migori. Kaluwore gi lipot mar Kenya Maritime Authority, kuom higni 10 chakre 2015 nyaka 2025, ji 252 osewito ngimagi e Nam Lolwe ka masiche maromo 146 bende osenenam. Kata malo 80 mag thoe ma kamago gin mago mag jolupo mawito ngimagi bang' lwar e pi kendo reso gibedo matek nikech gidhi lupo maonge life jacket. We had 252 fatalities. So 146 accidents, 252 fatalities. So if you do the math, you find that it is quite severe because every other accident results in about 2 deaths. That is quite severe. And we realize that most of these deaths are caused by drowning, 80% of them. And drowning, like we said, you only need what? A life jacket. So 80% of the time, a life could be saved by wearing what? A life jacket. So that is the reason we are emphasizing on the life jackets. Duol no wacho ni dwaro margi eneno ni ngima jolupo bedo makare Nam Lolwe ka gitiyo kod yedhi mowinjore ka bende gidwa jiwo tiegruok mag joriemb yedhi mondo gibed kolony mowinjore. Now in Homa Bay, which actually covers the biggest number and the highest number of vessels that we have within the Lake Victoria, it picks up a chunk that needs to be ensured that there is safety, and the authority through the government of Kenya and His Excellency the President of the country is making sure that we have a safety regime that is proactive to ensure that the people who are applying through the lake, those who are in charge and operating the vessels within Lake Victoria, are actually trained to the maximum level of the knowledge which is required to ensure they navigate the lake well. Commissioner ma Homa Bay Ronald Mwiwawi wacho ni Nam Lolwe oselal kod ngima oganda mathoth nikech koso luwo chike ma oketi gino ma sirikal koro kedogo. Our local fisher folks, as we know, they have been using traditional vessels as they go about the transport of human beings and goods and even the fishing. It's high time now we transform into modern ways of conducting business to save more lives. Ali Abich, Ramogi TV, Homa Bay.